Inyalo maki to sama imaki ni e koka gikelo gikelo gigo mi Iwacho ni planting evidence. Eh, iluongo ni planting evidence nikech magi gima iluongo ni strict liability offenses. Matiende ni so long as oseyudigo, mane mane that is the end. Ma sama imaki bende ber samoro kata mana kinego okil mare. En mana ni moko bende imako kata mana ka onge kata mana okinde, okinde bende ni mabor nikech jomoko bende imako ka gi kata mana ni dhi makgi. Kamano. Achiel kuom gima gima dakon jo Kenya en ni komaki ber mondo iluong okil kata iluong iluong janeno nikech nikech circumstances of your arrest really, it really plays a big role in kidhi lo kesni kata kok idhi lo kesni, nikech seche moko omaki gi police officer miluongo ni Gidhae, to ka wang' wadhi e court to Gidhae ni en oonge, en en ok obiro ogolo kata evidence. Matiende ni ng'ama biro ni en ng'ama ng'ama ikia. Emomiyo samoro amora momaki nyaka every under the Police Act, police ka police onego bed gi tag. Kendo kata e traffic ineno ga ka gin gi tag. Gi nyaka gi number, serial number mag gi. Serial number. So under the Police Act, the police should always have an identification, a mode of identification, either nying kata ID. To sheria oyiene police mondo otim gima iluongo ni undercover. Seche moko police oyiene bedo gi civilian, but under exceptional circumstance. Ok inyal bukri ni in in undercover police to in idhi mako idhi, idhi mako ji ei ofis. Wawinjre. Kendo police oyiene bedo gi civilian ka bedo ne gi civilian ni bokonyo bokonye e tich motimo. To kata ka en gi civilian, onego bed gi mode of identification, nikech king'iyo history maber, wanyalo wa, inyalo paro ka nitie joma nosemaki gi jogo mane iwacho ni police, to kara ok ne gin police, ne gin gin jonek, nikech nitie ng'eny ji tinde tinde nyalo biro, ng'ato nyalo bukre abuka to biro to maki to ok en kata police. To magi dong duto te waseneno kata mana e kinde mag ng'anyo ka bende iwacho ni obila, dwach ni gin waseyogi ni gin obila ma bende orwako mana nanga mok mag uniform, mago mag lep obila. Waseneno ka gimako kata mana jong'anyo. Chik wacho nang'o? Chik wacho ni police onego bed ni nigi uniform, the prescribed uniform. To koonge uniform, onego bed ni nitiere a compelling reason momiyo oonge gi uniform. Emomiyo emomiyo itigo. Mano mano chalre gi kaka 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 chik wacho ni police ok onego ogo dhano. To chik oyiene go dhano.